entiere gi 47 samo ka youth en 18 to 35 ba paro ni senior youth koro mano senior youth wakili bwana chalnu kiani head of youth en ngawa en mani wa wuog kanyo youth oken 35 to mopogore gi mano ineno ministry ntiere tich ma en executive role ma en ga sana itime gi PS. Ministry en ga link between cabinet secretary en ga link between the ministry kod the cabinet. Manyiso ni tich mang'eny sana ok otim lakini ochal ng'at ma temo nyiso president kaka gik moko dhi nikech PS ok oyiene bede cabinet. Koro PS ni ema ng'iyo ga otemo control experts mane e ministry mondo bed ni tiyo maber. Manyiso ni koning'e maber Ruku to nyalo tiyo nikech king'iyo minister chikwa onge qualification mar minister. Onge go kata ja class 3 nyalo bedo minister. To mana ni tiji cha ntiere kako pange ma ok itime kendi in gi jok ma temo guide kaka inyalo timo tiji cha. Kata Sharon nalemo ni kata nyalo bedo minister king kata kina nyalo bedo anyone. So what I'm trying to say ni koning'iyo wach rent mani daeno to gimano nego bed ni ng'iyo ni chieng' mano ok onyal chule rent no. Ang'o mane miyo ok onyal chule? Nyalo bed ni koso notamore chule to notiyo gi ng'ani nade bang'e ko noseyudo pesa nikech nyalo bedo ni kawuono ok anyal chulo rent nikech 1 kod 2 biashara ok odhi maber. Lakini kiny ka aseyudo pesa to ere kaka natimo ang'o? Ere kaka naduoga aloso wachni? Mano mokwongo. Mar ariyo king'iyo keto mar Ruku mondo bed cabinet secretary mane en mana gimiluongo ga ni gi dho ngere ni political correctness. Osebedo politically correct ko en machiegni gi president. Manyiso ni president ne ng'iyo niya ka golo wuod mere ma iluongo ni Justin Muturi taduoga keto Ruku. Ok anyal golo Justin Muturi taketo Ruku kanyo. Benen ja chama ne Jachama Justin. Yes, mane jachama achiel kende mano yier. Koro ka golo ng'ani tachal ng'at mo expose Justin. Nen, koro ma en gima iluongo ni political correctness. Koro president temo ng'iyo ni adhi golo Justin, lakini ok anyal keto Ruku kanyo. Ka keto Ruku to dhi kelo kama liet e Murima. Mar adek ko wang'iyo wach miluongo ga ni qualification ni ng'ato nyalo kata tiyo kata ng'o. Pok aneno ga minister miyiero ni nyalo tiyo. Ng'eny gi yiero ga nikech siasa ntiere kaka oteni e wach tich mane timoni. Lakini an kone ber to Justin mano golni de beto we matin nikech ntiere kaka ne beto miyo gima jior galongo ni ti ne beto miyo weche kulingana kaka weche ntiere kucho. Lakini kulingana gi chik to ng'at mora mora ma oyiene donje cabinet, ng'at mora mora ma tiyo ne sirikal e offices mamalo gi ok onego beno yiene ni ko kiny gi ko sana to koro chako wacho gigo ma ochako golo siri mek sirikal. Nikech siri mek sirikal go nyalo bedo ni inigolo gi mondo siasa ni politically siasa ni oidh malo lakini gimi ketho kulingana gi gik miwacho gi nikech adiera manie kuomgi kod miriambo man kuomgi ok wanyal ng'eyo nikech ng'at kitemo wacho kata ni ng'ane ema nomiyo no ka attend cabinet to dak ni wacho gino kone pod in cabinet minister kitemo wacho ni natamora sign gini nikech gini notimore ere kaka wadhi ng'e ni gine en adier. Ok inyal wacho ni ng'ane ne wan go nonego bed ni ko gimoro rachna kawuono onego bed ni wache kawuono. Ok ni aling ma next year ka chako wacho ni gima kamae ne rachna emomiyo nadar Nairobi. Koro onego bed ni gik ma giwacho gi gilu chik ni ok onego giwach gi kopok okalo higni 10. Ok onego bed ni wacho gi nikech jasiko nyalo tiyo kodgi mainyo. Mana kamano Ruku bende dochi manyoro bende ne odra kama tek ne korom gadrongi kini mabeni da dhoge ka bende ni seni en achiel kuom jod bura